Migori Ochillo Ayacko singo chopo singo mag dongruok e kaunti ma Migori ka wacho ni thuolo mar higni ariyo gi nus ma osetiyo dongruok ma osetimo nenore. Gavana Ochillo ne twak e od bura ma Migori kama ne ochiwe ler ewi kaka sirkande osedach gi wach mar dongruok. Jafwambo marwa ma Migori Juma ne ochopo e twagno kendo miwa ler mar wachni. E twak mare no mokwongo bende ma Migori higani, twak ma bende chik wacho ni gavana nyaka koro chiw higa ka higa. Ochillo ne piny owacho ma kaunti ma Migori osego okenge madongo e chorochego mag dongruok. Gedo mar log tij mar kaunti ma Migori ma igero kod omenda maromo milion 400, chulo gope mag jotimo orak maromo bilion 1.1 gin mag gavana ma Migori wacho ne sirkal mare osetimo. We have managed to pay pending bills to our suppliers, contractors and service providers to the tune of 1.1 billion. E migao mar ohala, Ochillo ni gedo mar kar choko, piedho kaachiel kod uso mwandu mopogore opogore ma ong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park ma igero kod omenda maromo milion 500, chiwo omenda mar timo ohala ne grube maromo 400 gin moko kuom chenrogo mag ohala ma osetimo. Ochillo ne owacho ni e kinde mar higni ariyo bende gisegero klesego mag nasari kata ECD maromo 140 ka bende omenda maromo milion 20 bende koro oseket tenge mar medo ndiko jopuonj nasari. We have constructed additional 140 ECD classrooms across the county at a cost of 77 million since coming into office, and we have allocated now 55 million for more classrooms. E migao no mathieth mokuom gigo Ochillo wach ni tende osetimo gin moting'o gedo mar kuondego mag thieth manyien kaachiel kod ndiko jotije maromo 100. We are in the process of upgrading the Migori County referral from level 4 to level 5 hospital, which will include a medical surgical complex with an ICU, 4 theaters and surgical and medical wards. To e sekta no mare pur kaachiel kod pith jamni, gavana ma Migori wacho ni gisemiyo jolupo ounga mag rech, chiwo nyithind rech, chiemb rech kod kata chiwo kothe ne jopur. Have constructed cold storages at Hispania and at Turiri at a cost of Kenya shillings 10 million. We have procured and distributed more than 80 tons of high quality seeds, including nyota beans as alternative to tobacco farming, maize, sunflower, sorghum and rice. Ne waniten kaunti ma Migori keto okenge mane ni kambi mar rabuon mano mageto ng'anya ma bende osebedo ka koro kwamo kuom kinde mathoth koro chako tich makare. We are currently working on a policy to facilitate the entry of a strategic private sector investor who will or who should be able to assist us in running it. MCS ma Migori ne ogolo paro ma opogore opogore ka otende kod twak mar Gavana Ayacko. Gavana osetiyo matek kendo wuod Ayacko med tiyo ne jopiny ae luoro bed motegno nikech wan ng'eyi. Naomba kwamba mtulie, vitu ambavyo vitakuja zingine ambazo zinataka a lot of planning na heavy expenditure ni vitu ambavyo tunaweka pesa kwa kila mwaka na zitaonekana baada ya muda fulani. Omulo Stadium for Youth, Omulo Soko Mujinga, Mondogere to the modern market, headquarter dhimbele ka gorofa 2. Pending bills ni en tuo momako counties wa duto te ok mana Migori kende. To king'iyo wan kaka jo Migori wase reduce marwa makoro dong ma 0.6 billion. Mano nyuso ne wadhi maber. E twak mar gavana bende koro kawo kinde mar saa achiel, en mano bende koro oulo mokuom gigo mosetimo kaachiel kod mago bende koro tende pango timo ka bende gimodong' en mondo MCS koro biro bet piny mondo koro do lipot bende koro gol kod gavana ni mani to kanye minya medi kaachiel kod mano bende koro inyalo gol. Juma, Ramogi TV, Migori. Bas wadhi yue moro machuok dogo bang' dakika matin taneno ka makamu ka nigi